Deko mar omenda mar aguch NG-CDF kelo achiedh nade ne jonyuol mosebedo ka geno kuom omenda mag basari ne siro somb nyithindgi. Jonyuol osebedo ka monjo apise mag NG-CDF e gwenge mapacho kaka bandho resruok mar yudo omenda goeko. Jafwambo mar Millicent Adhiambo miyowa ler mawachni. Apis piny owacho mar National Government Constituency Development Funds ma Kisumu Central e kaunti ma Kisumu. Jonyuol mawuok kar chung' od bura ma Kisumu Central oyudo karomgi mar nono ndach omenda mar National Government Constituencies Development Funds makonyoga e siro som nyithindegi. Picha mako ka moko kuom jonyuol loso kendgi, moko to biyo pi wang'gi gikia kuma gichom. Penjogi en ni omenda mag basari mawuok e aguch National Government Constituencies Development Funds ni kanye? Iko na watoto 4. Moja iko kwa Youth Polytechnic, moja iko naingia kwa Ringa Secondary School, wawili iko kwa Form 4 inaingia kwa Form 4 na nakosa pesa. Kwa penjo pesa tinyiswane onge pesa mosekel kata matin. Onge gimoro amora mantiere. Mae gimokawa gi buok kendo kawa kod luoro. Jonyuol okwayo sirikal mondo ket chenro mag somo nyime motelo ne chenro mamoko kaka gedo mag udi masani sirikal chwalo. Ka uso nyoyo eka asunguka goma estate eka goko gidheri na pita ndo watoto wapate kitu anaweza rudi kukula kwa nyumba. Omia kuwayo Ruto kamogere ot gorofni kanye sai wegero ot wanwa inyore kama jonyuol. Miyo ewa kwani serikal any given time wach gimi nyalo timo to wuondo jopiny nikech kiwuondo jopiny to kendo mano koro dhi marach. E kar chung' od bura ma Ugunja e kaunti ma Siaya midhiero en mano ka jonyuol ywago basari. Board mar National Government Constituency Development Funds ma Ugunja yango ni pek osebedo ka jopiny pong'o apisegi pile ka pile. Wan kod pressure kuom jonyuol biro ofis kae, nyithindgi mancho dhi school, nitie moseduoke dala, to onge gima nyalo time nikech up to now onge pesa mose receive from the board. Jod bura mamalo nyose chiwo ndalo 7 kochakore nyoro mondo sirikal ochwal omenda mag National Government Constituencies Development Funds ne siro jopuonjre madonjo e school. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Jopuonjre manyocha otimo penj mar klas 12